Ne oyudo loch e od bura noero ma Kabondo Kasipul to wang'iyo jogo eko ma bende oyudo loch e, kata MCAs go eko ma bende oyudo loch e wards go eko ma bende yudore ei Kabondo Kasipul. Ka wang'iyo gwenge eko mag Kojwache kama Joan Ogada ne oyombo kod ombulu go eko ma bende romo 4275. Ka wadhi Kakelo Kokwanyo to migosi Paul Barry ne oyombo kod kwan ombulu maromo 5487. Ka Bondo East Alice Wiga bende ne oyombo kod kwan ombulu maromo 6644, kaka Bondo West Nyakomita Peter Sugu ne oyudo ombulu kwan ombulu go ma bende romo 10160. Kama returning officer ma Kabondo Kasipul mano migosi Frederick Otieno Orange ne oyango ni jogo eko ma bende ne ondikore kaka jogo ombulu e gwenge eko mag Kabondo Kasipul ne romo 59,910. Kwawere kod gigo eko mabende timore e gwenge mag Kabondo Kasipul to nimar Kabondo Kasipul ne opog e diere, nitiere Kabondo Kasipul kod Kasipul kama janeno mabende nitiere kata ne oyombo e kom mar od bura e gwenge mag Kasipul en migosi Ong'ondo Were mabende koro ne oyudo kome kendo nyadiriyo kendo kod otiko nero mar ODM kama bende ne oyudo loche kama ne oyude kwan ombulu maromo 40,210. Ka janeno ma bende ne gilero godo Grace Okinda ne oyudo kwan hata kwan ombulu maromo 3100 ka niluwe machiegni ahinya kod George Otieno ma bende ne en jafwambo ma bende ne ong'ere kod nying mar Ajombuta ma bende ne oyudo kwan ombulu mar 2800. To e gwenge ko mag Ndhiwa Martin Owino ne oyombo kod kwan ombulu maromo 32,246 ka iluwe kod Neto Agostino ma bende ne oyudo kwan ombulu maromo 20,740 ka niluwe machiegni kod Mike Ogwanda ma bende ne oyudo kwan ombulu 17,142. E gwenge mag Suba North, Mekai Millicent Odhiambo ne oyudo kome kendo nyadiriyo kod otiko nero mar ODM kama bende ne oyudo kwan ombulu maromo 27,130 kama niluwe machiegni kod Jim Akali ma bende ne oyudo kwan ombulu maromo 18,151. E gwenge ko mag Suba South, Karoli Omondi ma jachung' mar ODM ne oyombo kod kwan ombulu eko ma bende romo gana maromo 25,805 ka iluwe machiegni kod Stephen Sangira ma bende ne nitiere kod kwan ombulu eko maromo 14,396. Ka kod Julius Opalo ma bende ne gilero godo ne oyudo kwan ombulu maromo 373 ka iluwe machiegni kod Omedo Misama ma bende ne oyudo kwan ombulu maromo 187. To e kombego eko mag gavana e kaunti noero ma Homa Bay Mikai Gladys Wanga ma bende ne manyo kom noero kod otiko noero mar ODM ne oyombo yiero ma kamano kama ne oyombo jalnoero ma bende gilero godo mane gilero godo ma bende ne ochung' kaka jalnoero mochung' kaka chung' kenda mano migosi Evans Kidero. Kwaweyo weche go eko mabende wuok e gwenge ko mag Kaluo to wadhi buore Nairobi kama CEO kata jakom mar Sport Pesa mano migosi Ronald Karauri bende koro ne oyudo komnoero mar Kasarani kata od kom od bura ma Kasarani kama bende koro ne oyombo jogo eko ma bende ne olero godo. So sasa ni bwana daktari officer, tumekaa hapa siku tatu. I think first of all ni Mungu ametupatia. Kanisa wameshikilia sana. And I also thank the family wametolerate kupokea kutoka nyuma. Then to the people of Kasarani nasema asante sana. the trust mmeniekelea. Na nakwambia I will not disappoint you. It's a new path for me, but I know why I came looking for this seat, and I know I'll perform. So I want to assure you Kasarani that I will all the promises you made, sababu mimi si mtu wa uongo. Kwa hivyo sijasema nitafanya Formula One track. Zile vitu nimesema nitafanya, nitafanya na ninajua. So trust nilipatia, wale watu wote walichagua, those are my people, all the people of Kasarani. Even, for example, even now, all the MCAs we have in Kasarani are from UDA. And I promise that we will work together. So mimi shukrani, shukrani na maisha. Kama tungekuwa hatujakaa hapa siku 3 pengine ningeweza kuongea more than that. Lakini afadhali tuende tu react tulale kidogo. All my supporters, thank you so much for being with me even now. Opponents, hawa sijui sasa nitasema nini. Tunawakaribisha. Tunawakaribisha. I doubt wako na ideas nzuri sana, lakini sisi wako nazo. Tunawakaribisha. Again, broken records. First independent candidate. Yes. Inaonyesha pia Kenyans are moving away from just selecting parties blindly and they're selecting candidates who they look and perform. So asanteni sana. Twendeni tukacelebrate na Ronald Karauri, who has been elected as the fully elected parliament for Kasarani constituency, just flanked by his supporters in Kasarani constituency here.